Timb adhula mar nyiri ma hikgi ok ohingo 20 Rising Starlets timo ikruok makare mar rakruok madhi bet e kindgi kod tim ma Tanzania tarik 7 dwe manyien e pap ma Ulinzi Sport Complex e tielo mokwongo mar manyo otiko mar dhi tugo tuke mag piny mangima FIFA Under 20 World Cup. Jagol mar timno Christina Adhiambo wacho ni kata obedo ni tim ma gidhi bende tim ma ok yot, giikore makare kendo gibiro kedo. Kocha mar timno Jacqueline Juma wacho ni giseyiero jotugo kowuok kuom 60 manyocha gin go. Juma wacho ni gibiro dhi nyime gi tiegogi kendo timo ikruok ka gichomo wengegi e yudo duoko makare ma bende biro kelo loch. Preparation imekuwa poa, naona kila session na improve, na pia department yangu ka goalkeepers tuna improve. Coach anatupush kila time, anatukumbusha that task yenye tuko nayo haitakuwa rahisi, so ni sisi tujipush na to believe in ourselves, to believe kwa ile kenye amekuwa akitufunza na to implement kwa uwanja positively. Actually kwa hii camp tulikuwa na 4 days, tulikuwa na 2 groups of players, 30-30. So tulikuwa na new players wenye tulikuwa tunataka kuona. Of course time ilikuwa limited, but these 2 days tumeweza kupata at least 30 players wenye tunataka kupush to the very end. Of course some of them bado wana battle fitness, some of them of course the 4 components of football, but yeah, tutapush and work on them tuone what they'll give us.